Oyaore janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 12 dwe mar 10 higa mar 2020. Nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni defiant but sorry. Defiant but sorry. Ruto's new normal. Jalup Ker William Samoei Ruto nyoro kwayo ng'uono jasike mag siasa mosebedo ka ochwanyo kata oseloso marach e kinde mokalo. Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro nyoro kwayo ng'uono jogo ma osechwanyo e weche mage mag siasa odiochieng' manyoro e kinde ni ma jotelo ma pacho kae kila ng'ato kwayo ng'uono e wi maricho magisetimo e pacho kae. Kanyo loso odiochieng' manyoro e kaunti ma Machakos, Jalup Ker William Ruto nyoro kwayo ng'uono jasike mag siasa mosechwanyore kod e yo achiel kata yo machielo. Mabiro bang' ka Ker Uhuru Kenyatta bende nokwayo ng'uono ne jogo ma osechwanyo e kinde mag National Prayer Day manotimre e kar jot mar Ker mano State House. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. Defiant but sorry. Ruto's new normal. Itoboke mar ariyo en ni jonyuol pod chunygi ok oyawre e wi chenro mar yawo skunde ma pacho kae kendo wacho odiochieng' manyoro kuonde uso gik somo kata stationery kaka books kaachiel kod uniform nyoro kopong' kod jonyuol madhi nyiewo uniform kod gik somo ne nyithindgi kaka osebedo e kinde mokalo, kata mana e stesend geche kata bus stops geche nyoro bet abeta maonge jopuonjre mang'eny ma odhi idho buses go kadok e skunde magisome. Ma en ranyisi ni thoth jonyuol pod ok nigi adiera e wi chenro mar yawo skunde madhi chakore ayango odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni jogo matimo ohala e stationery mano gik uso gik somo nyoro kotimo ohala maber kipimo kod kinde machien, kaachiel kod jamburuko bende e pacho kae wacho ni nyoro giting'o nyithindo mathoth madok e skunde maggi ka gipimo kod kinde mosekalo. Iwacho ni mabiro nikech jonyuol pok obedo kod adiera e wi chenro mar yawo skunde madhi chakore ayango odiochieng' ma kawuono. Itoboke mar adek bende lose wi jopuonj ma bende pod chunygi ok oyawore. Jopuonj bende chunygi bende go kibikibi e wi chenro mar yawo skunde ma pacho kae. Itoboke mar ang'wen, Auditor General Nancy Gathungu nyoro lero ni MCAs ma pacho kae ne omedore sitting allowance mano omenda mambalang' e kind dwe mar ang'wen kod dwe mar auchiel e pacho kae. Mano report mane ogol kod Auditor General ma pacho kae nyadendi Nancy Gathungu mane owacho ni MCAs ma pacho kae ne omedre omenda mambalang' kata sitting allowance e kind dwe mar ang'wen kod dwe mar abich higani. Itoboke mar auchiel, Jalup Ker William Ruto nyoro kwayo ng'uono jasike mag siasa mosechwanyore kod e kinde machien, kata kamano ne okwayo obila mondo owere kod monjo ute lamo ma pacho kae. Mabiro bang' ka obila nyoro monjo od lamo moro e gwenge ma Busia kata Kakamega. Romo mane iparo ni Jalup Ker William Ruto nyoro dhi timo romo e od lamo ma kamano, kata kamano obila nyoro okwor e od lamo no e kaunti ma Kakamega kendo nyoro otamore kendo odino ne josiasa ma otenore kod Jalup Ker William Ruto ma nyoro temo timo romo e od lamo no ma kaunti ma Kakamega. Gino mano omiyo Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro kinde manyoro timo limbe e kaunti ma Machakos nyokwayo ng'uono ni jasike mag siasa kendo kwayo obila mondo owe donjore kod weche mag lamo e pacho kae kata ute lamo ma pacho kae. Itoboke mar abiriyo, jaohala matene Jimmy Wanjigi nyoro kwayo jotelo mawuok e Kenya madiere mondo osir lwedo ogai ma ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Jimmy Wanjigi mano en jaohala matene mawuok e Kenya madiere nokwayo jotelo mawuok e Kenya madiere mondo osir ogai ma ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Itoboke mar aboro,
Gimomiyo ker Uhuru Kenyatta tiyo kod jolweny ma pacho kae chwalo migepe mag piny owacho. Gino momiyo ker Uhuru Kenyatta tiyo kod jolweny ma pacho kae e telo ne migepe mopogore opogore mag piny owacho. Mabiro bang' ka ker Uhuru Kenyatta nogwelo Major General Badi mondo otel ne duol mochung' ne kedo kata tiyo kod duol mochung' ne chwalo chenro mag dongruok e kaunti ni ma Nairobi Metropolitan Service. Bang'e to ker Uhuru Kenyatta bende nomiyo migawo mar lweny teko mar telo ne migawo mar Kenya Meat Commission. Bang'e kendo ker Uhuru Kenyatta nomiyo jolweny teko mar telo ne ndeke duto mag piny owacho ma pacho kae, kaachiel kod gero kendo bero reru ma Nairobi Nanyuki Highway, kaachiel kod telo ne migawo mar Nairobi Water and Sewerage Company. Magi gin achiel kuom migepe ma piny owacho osekete migawo mar bwo lweny e pacho kae. Mago gin achiel kuom migepe motelnegi kod jolweny ma pacho kae, kendo gimiwacho ni ker Uhuru Kenyatta tiyo kod jolweny ma pacho kae e chwalo migepe mage mag dongruok nikech gin jok maonge kod mibadhi. Emomiyo osiko otiyo kod jolweny e chwalo dongruok mage ma pacho kae, ka owacho ni jolweny gin jogo maonge kod weche mag mibadhi. It oboke mar 10 lose wi chenro mar muko ute ma ogerie lope mag Kenya Railways ma otimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Nakuru. It oboke mar 12 lose wi chenro mar ng'iyo mwandu mar gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero. Odiochieng' manyoro doho nomiyo thuolo EACC, mano duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kae, mondo otim nonro e wi mwandu mag gavana machon ma Nairobi Evans Kidero. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni it oboke ni mar 14, 15 nyaka it oboke mar 17. Tok oboke mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama nitiere paro mar duoko piny kwan clubs matuge lig maduong' mar English Premier League nyaka 18. Nitiere paro mar duoko piny clubs matuge lig maduong' mar piny Uingereza mano English Premier League nyaka clubs 18 koke clubs 20 mantiere e kindeni. Kendo iwacho ni paro makama ichwalo kod clubs mag Manchester United kaachiel kod Liverpool. Weche mag tuke moko bende lose wi tuke mag adhula mag Nations League mag pinje ombogo jarachar. Bende to oboke ni mar 39 kaachiel kod tuke mawuok e pacho kae bende ni oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni what awaits the children, what await school children. Thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni what awaits the school children. Gino ma orito jopuonjre ma pacho kae kinde ma gidhi chako somo odiochieng' ma kawuono. Gino ma orito jopuonjre ma pacho kae kinde ma gidhi chako somo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi chako ayanga weche mag somo e pacho kae. Kendo gigo ma oritogi gin kaachiel kod rwako mask e kinde ka kinde, onge tugo e kindgi, jopuonjre ok idhi mi thuolo mar mondo gitug e kindgi, kaachiel kod chenro mar bet tenge mita 1.5 kata social distancing e kindgi, kaachiel kod jopuonjre mamoko masomo e skunde mag ji giwegi kata private schools, to onge kama gidhi dokie bang' ka private schools ne olor kendo olok kaka kuonde mag timo ohala e pacho kae. Mabiro bang' ka moko kuom private school kata skunde mag ji giwegi ne oloro kuonde somo machalo kamano e pacho kae. Magi gik morito jopuonjre kinde ma gidhi chako weche mag somo ayanga odiochieng' ma kawuono: rwako mask, onge tugo, kaachiel kod bet tenge mar 1.5 meter social distancing e pacho kae. It oboke mar 2 en lit kaluwore kod tho mar jami ji nyiero miluongo ni Othwol manyong'ilo rengo odiochieng' manyoro.
Othuol kata Ben Morris en jami ji nyiero e pacho kae kendo osebedo komi ji nyiero e chenro mar Churchill Show mano i wang' tipo mar NTV. Kata kamano odiochieng' manyoro nyiero ong'ielo orengo. En lit kendo wakwayo ni Nyasaye oket chunye kamokwe. It oboke mar 4, ja ohala marahuma mawuok e Kenya madiere Jimmy Wanjigi nokwayo jotelo mawuok e Kenya madiere mondo oser lwedo gai ma ODM Raila Odinga e dwaro mare mar bedo ker mar 5 ma pacho kae. It oboke mar 5, jalup ker William Ruto kwayo obila mondo we donjore kod ute lamo ma pacho kae. It oboke mar 6, kaka Mama Aida kaachiel kod Dr. Oburu Oginga ne okonyo Zachary Okoth Obado. Kaka Mama Aida Odinga kaachiel kod Dr. Oburu Oginga ne okonyo Zachary Okoth Obado e wi chenro mane ichano kod duond od bura ma ODM mar thiche oko ka gavana ma Migori. Iwacho ni Mama Aida kaachiel kod Dr. Oburu Oginga ne odonjore kendo kwayo gai ma ODM Raila Odinga mondo owe chenro mar thicho oko gavana ma Migori Zachary Okoth Obado. Gino ma iwacho ni ema okonyo Zachary Okoth Obado e kinde makama. It oboke mar 7, loso e wi chenro mar chako somo madhi chakore yango odiochieng' ma kawuono e kind jopuonjre ma jo klas 4, jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 madhi chakore ayango odiochieng' ma kawuono. Kata kamano iwacho ni jonyuol onge kod adiera e wi chenro makamano. Mano e it oboke mar 7. It oboke mar 8, jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe ma pacho kae mano Dr. Fred Matiang'i owacho ni ok gibi yien josiasa odhi nyime kod timo kampen mohiu e pacho kae. It oboke mar 10, johala matene ma pacho kae miwacho ni ka osiri lwedo kaka idwaro mari mar bedo ker ma pacho kae to in gi yie ni idhi bedo ker ma pacho kae. Iwacho ni moko kuom gin jotelo kata josiasa ma kosiri lwedo to in kod adiera ni inyalo yombe e kom mar ker ma pacho kae. Moko kuom gin kaachiel kod Jimmy Wanjigi, gin kaachiel kod ja ohala marahuma mawuok e kaunti ma Machakos Peter Mudhoka, Chris Kirubi. Mago gin achiel kuom jotelo kata jo ohala marahuma ma pacho kae miwacho ni ma kosiri lwedo e dwaro mari mar laro kom ker to in gi yie ni idhi yudo kom makamano e pacho kae. It oboke mar 11 gin weche mag mawuok e counties. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni it oboke ni mar 14, 15 weche mawuok e pinje maoko be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation, kaka duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae mano TSC no otieko mbi mar NAT. Kaka duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae mano Teacher Service Commission ne oduoko mbi kata teko mar duol mochung' ne kedo ne ratiro mag jopuonje pacho kae mano NAT. Mano e ywaruok e kind TSC kaachiel kod duol mar NAT. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni Ruto's headache over Raila Mount Kenya support. Ruto's headache over Raila Mount Kenya support. Iwacho ni jalup ker William Ruto e kinde makama wiye baro mokalo kaluwore kod chenro mane okaw kata okang' mane okaw kod jotelo mawuok e Kenya madiere mar dhi limo gai ma ODM Raila Odinga e gwenge kata e dalane ma Bondo. Iwacho ni okang' mane okaw kod jotelo kata jodongo mawuok e oganda jo Kikuyu mane odhi limo gai ma ODM Raila Odinga e gwenge mag Bondo. Iwacho ni nomiyo jalup ker William Ruto wich bar mokalo. Ruto wiye baro mokalo kaluwore kod okang' mane okaw kod jotelo kaachiel kod jodongo mag oganda jo Kikuyu mane odhi limo gai ma ODM Raila Odinga e gwenge mag Bondo. Iwacho ni ma miyo jalup ker William Ruto wich bar mokalo to moloyo dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 2,
duol mar okinde pacho kae mano Law Society of Kenya odiochieng' ma kawuono dhi timo ng'anyo mapek nyaka e od bura ma pacho kae e dwaro margi mar mondo owuo od bura ma pacho kae kaluwore kod kwayo mane ogol kod jayal buche maduong' e pacho kae David Marago. Odiochieng' ma kawuono LSK kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae dhi timo ng'anyo maduong' e kaunti ma Nairobi ka gichomo od bura maduong' ma pacho kae e dwaro margi mar mondo owuo od bura maduong' ma pacho kae kuom tamore kadho chik mar 2/3 gender rule. Ito oboke mar 4 nyaka mar 5 lose wich bar ma omako jalup ker William Ruto e kindegi kaluwore kod okang' mane okaw kod jotelo mawuok e Kenya madiere mar siro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga e dwaro mare mar laro kom ker ma pacho kae. Tok oboke mar The Star gin weche tuke kama jariembo mar Mercedes Lewis Hamilton odiochieng' manyoro nyobedo jaloch e piem mag ng'wech e piem mag geche mag Eiffel Grand Prix mane otimore odiochieng' manyoro. Lewis Hamilton nyoro bedo jaloch e piem mag geche machalo kamano odiochieng' manyoro. Janeno mar Lolwe TV mano bende makelo giko nonro mar oboke bed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.